Kuonde tiegruok tije lwedo mapacho kata TVET sani nigi higni 100 kaka tiegruok mokwongo makama ne en Native Industrial Training Depot masani iluongo ni Kabete National Polytechnic mabende nochake higa 1924. Piny owacho kokalo migawo mar somo chako nyasi mar dhialo higni 100 gi ka toch makende momoki mabiro wuotho e gwenge duto pacho ka. To sami dhialo higni 100 mag TVET pacho ka osebed ka ijiwo somo mag tije lwedo ahinya kokalo kuonde tiegruok gi. Wang'iyo matut tiegruok kuonde gi kod yuto ma jopuonjre biro yudo thuolo mag tije kokalo tiegruok makama. Wan kitiere kod Gladys Akinyi mabende tayo ka tiegruok mar Rotary Vocational Training Center mantiere e boma ma Kisumu. Oimore Gladys dhinade? Oimore ahinya. Erokamano ahinya matudori kodwa e odhiambo ma kawuono nindi. Sama bende wawuoyo e kuonde tiegruok mag TVET. Motelo kano wuoyo kodi inyisa ni nitiere pogruok mopogore e kuonde tiegruok ma kamagi. Inyalo nyiso ni gin magi? A technical institutions wantiere gimantiere under national government, then mantiere under devolved governments. Under national governments, we have national polytechnics, one tier gi TTI, then one tier kendo gi TVCs. Koro, after the evolution, the youth polytechnics nobedo devolved in 2013. Ma koro skunde gi bedo ing'iyo gi county governments within Kenya. Ming'iyo gi county governments nowuok gi nying manokwong luongi go ni youth polytechnics. Sani gibedo rebranded iluongo gi ni vocational training centers. Vocational training centers mago are fully devolved under county government kendo chiwo kod kony kuom county governments. Erokamano ahinya Gladys kuom miyowa ler makamano. Anyalo paro kinde ma chien kata chon ka bende niwuoyo weche mag polytechnics. Ahinya ning'iye ni jogo eko mabende oreme penj ema bende dhi tiegore kuondego. Kata kamano gi nyaka sani aneno ka item lok paro makamano kendo ijiwo rowere mondo dhi otiegre e TVETs gi. En ber mane mawuok ne jogo eko mabende otiegore kuondegi? Mokwongo, adwa ni mondo ji te ogol pachgi e wach mar ni vocational training centers jomoreme madhiye kata joma ose lose hope gi life e madhiye. Jonyuole monego lok pachgi nikech sani endi e pinywa ma Kenya kae somo under Kenya National Qualification Authority nitiere levels mag somo from level 1 up to level 7. Iyudo ka level 1 en primary school to level 2 en secondary school. E level 1 ng'amo somo from class 1 nyaka class 8 kata kokotieko onyalo dhi mbele. Remember ni sani wantiere gi issue mar 100% transition. Kichako e class 1 to nyaka itieke class 8. Kidonje college be nyaka itieki. Onge government ok dwa ni nitiere ng'ama hang'e diere ka. Koro e vocational training centers wagi, ng'ato kochope class 8 ojoinwa, ochako gi grade test level 3, odhi e level 2, odhi e level 1, after that odhi otimo master craftsman 3, otimo master craftsman 2, otimo master craftsman 1, then from there otimo master iluongo ni professional master craftsperson. To by the time mang'ani timo master craftsperson ma professional, ing'eni gin e same level gi ng'amo timo degree. Kibiro e level 2 under Kenya National Qualification Authority, magi ng'amo chopo nyaka e secondary school. To ng'amo chopo e secondary school nyalo omo gini gi artisan, to dhi e craft, kosetieko craft to dhi e diploma, kosetieko diploma to dhi e degree. To king'iyo statistics
kata penj manyocha otim, nyithindo 8,500 mago manoyudo A, nyithindo 114 mago manoyudo B, nitiere nyithindo 278 gi 420 manoyudo C, kasto nitiere grup mar jodi gi E. Jodi gin nyithindo 450,140. Kasto e I kaendi wan gi nyithindo 28,000. Kiriwo nyithindo manoyudo D gi E, wachiegni bet gi nyithindo 500,000. Koro kata un kung'iyo nyithindo 500,000 gi kowegi aweya, ang'o manyalo timre? Kae kuma wayude nyithindo madhi e nyasore, nyithindo madhi e drugs, kae kuma wayude early marriages gi early pregnancies. Koro vocational training centers nitie kae mondo absorb nyithindo gite, nyithindo 500 gi, 500,000 mago bedo enrolled in our vocational training centers ma ipuonjo different vocational skills. Mano bende ema koro odwaro ni mondo wadonje mondo wawinjane to gin kaka courses mage ma bende gitimo kanyo, nikech aneno ka penjo moro donjo na kae ka wang'iyo siasa madhi nyime pacho kaka bende wacho ni jogo tiegre mondo konye gero udi manyasani. En mana weche magedo kende ma gitiegore godo kanyo koso nitie courses mamoko? Adwa nyiso jowinjo wa kawuono ni courses mipuonjo e vocational training centers ng'eny, kendo watimo ga mapping nikech wadwa ni wa offer courses ma bende the industry around us nyalo kawo nyithindo gi. Koro we have foods and beverage. Food and beverage idendo gi dholuo ni puonjruok mar tedo. Wantie gi hair dressing. Hair dressing en suko wich. Wantie gi beauty therapy. Ineno kaka koro waler uso king'iyo such waber. Mago ipuonjo e vocational training centers. Wapuonjo nyithindo gi nyaka loso mtokni idendo ni motor vehicle mechanics. Wapuonjo nyithindo gi plumbing. Ka uparo maber e higni moko mokadho kae, ne plumbers onge e pinywa ka, e pinjwa Kenya ka, ma jo China ne kelo plumbers from China. To sani vocational training centers puonjo plumbers up to artisan level. Wantiere gi nyithindo mipuonjo tweng'o idendo ni fashion design and garment making. Wantiere gi ICT and computer ipuonjo e vocational training center. Wantiere kod agribusiness. Agribusiness en agriculture majasani. Nyathi ipuonjo kaka nyalo timo pur nyasani. Weri gi pur moko mane joma obiro chon ne puro maonge formula. Sani en agriculture ma nyithindo ipuonjo maka giwuon ka gidonjo to ginyalo bedo kata extension officers. Ginyalo puonjo nyaka joma nie village kaka inyalo timo pur masani mondo giyud nafaka maber. Ero kamano ahinya. Kuom mano bende en wach mar loso tich kanyakla kod ndiko ji e tije. Ka bende kwan rowere ma bende pod onge tije pacho ka pod ntiere malo. To mana achiel kuom gigo ma bende wacho ni TVETs dhi konyo. Kane jogo eko ma bende otieko tiegruok kanyero nyalo loso tije gi owuon. Mae ni kare. Gima dwa wacho ne jowinjo wa makawuono, nyathi ma sani somo e vocational training center en nyathi ma ipuonjo practicals more than theory. Practical en gima ipuonji gi lweti, as in gitimo more than theory. Nikech king'iyo gima ne timre chon, nyithindo ne dhi e university, ok awach ni university rach, lakini kata joma ndiko ji osewacho, research osetim, ni theory en gik misomo ema itimo mang'eny university kata gi TTIs and so on. But ng'amo biro e vocational training center, focus wa sana en timo. Kapo ni in jagedo, igero gi lweti, theory tin kabisa e vocational training center. Kapo ni ibiro somo tedo, 90% of our training nyithindo gi nie jikon ipuonjo gi kaka gitedo. Kapo ni ng'amo biro somo suko, gisuko, kendo gikelo clients moa oko, gisuko e class ka, the same way magibo suko clients gi e saloon.
Koro iyudo ni nyathi mobiro e vocational training center en nyathi mayudo tiegruok makare nikech focus wa en e practical. Gitimo gini practically. Kendo iyudo ka population ma wan go, wakawo population maber ma practical ok chapwa. Kawa ng'iyore gi institutions mamoko ma nyithindo ng'eny. Miyudo ka kata nyathi tieko a whole term kapok otimo practical. Nyathi mobiro e vocational training center practical itimo pile. Meaning ni kata kodhi e industry ma kata wan go around sani, hotels ma wan go mor nikech kata nyithindo modhi timo attachment kuomgi gin nyithindo ma watiego maber e practical kendo gitimo gima owinjore ni onego gitim. Utwani un ka ji pok nochako wach CBC un nosechako kendo notime makare. Kamano ahinya mano kanyero Gladys. Kadhi komachielo sama koro uwacho ni utimo practicals. We wang'ia ni to TVETs gi kata mago ma koro itayo kod counties. Be untiere koda gik moromo. Mano kanyo wang'iyo jopuonj, mano kanyo wang'iyo gik puonja ma bendo sechiuno. Monda wuo adhi wuoyo mane county government of Kisumu nikech kai kumatiye. His Excellency the Governor Professor Anyang' Nyong'o osetemo konyo VTCs in Kisumu County. Adiera makende king'iyo VTCs ma Kisumu County okinyal PM gi VTCs mantie counties moko. An example kibiro Rotary Vocational Training Center, His Excellency the Governor ogero an ultra-modern building ma house nyithindo 200,300 ma wan go sani. Infrastructure wise wan sawa. Kendo tools and equipments okel e institutions wa. Kendo the governor insist ni vocational training centers gi odwa ni mondo bede ward ka ward. Maendi dhi miyo puonjruok ni chopo e ward ma ji ok dhi chandre katito ni ng'ato dwa biro Rotary. Ng'ato ok bi ahero ni biro somo Rotary. Ng'ato ok bi obuolo ka julu ni biro somo Rotary. E ward ka ward onego bedi nitiere vocational training center kapo ni manifesto mar Professor Anyang' Nyong'o dhi bedo mondisore. Kendo soon idhi medwa instructors nikech mano osebedo a problem to wang'eyo ni department wa is working on it. Kendo negise promise wa ni gidhi medowa instructors 100 in this financial year. Kendo adwa nyisi ni the industry around us sani kao nyithindo ka wuoyi Rotary Vocational Training Centers, hotels most around Kisumu County osekao nyithindo wa e placement, to nyithindo gi kosekao under placement ok giduogi. Nyithindo gi most of them bedo retained kendo indiko gi tich. Kawang'iyo affordable housing madhi mbele under national government, the governor of this great county of Kisumu osekao nyithindo moa e vocational training center ema gedo e affordable housing. Nyithindo go ema timo electrical works. Nyithindo moa e vocational training center ema loso drisni mikete utegi. Kendo kata general fittings mitime utegi itimo gi nyithindo moa e vocational training center. Kuom mano anyalo wacho ni the county government of Kisumu osebedo a very big support in these institutions. Wano kwa yuagi negi gipodho. Gima wamedo yuak ne en ni mondo kata mantie wards manie villages omed ger mondo gichope level mar Rotary Vocational Training Center. To nikech Rotary Vocational Training Center en a model institution in matters VTCs, not only in Kisumu County, but in the whole Kenya as large. Ero kama inya Gladys, mana penja chiel kaito watieko, Fred Achieng' kawuok Kisumu Amboleo, iwacho kanyero nito openjo weche mag grade paro ni mano nise duoko, kochakre klas 8 kabende kakoro dhi malo, mano e penjo ma intiere godo. To machielo mabende penjo nito bende, jopuonjre gi bende yudo sira mag somo, mano kanyero kokalo school fees, mana gi dakika achiel ka watieko. Mano endo gima duong' ma His Excellency Professor Anyang' Nyong'o osebedo katimo. Wayudo capitation from the county government of Kisumu. Nyathi mobiro from the wards imiyo 15,000. Then wantie bende gi county bursary. County bursary sani the department, the Directorate of TTI and Social Services oseketo ni the bursary being new we are a devolved function.
Basari imiyo nyathi ka nyathi mabiro e vocational training center at an amount not less than 5,000. Meaning ni nyathi kodonjo e vocational training center, nyathini onego bedni county government chulo ne 20,000. Mano ok wanyal ywak, mae Profesa Anyang' Nyong'o timo, kendo emomiyo waneno ka skunde gi ochung' motegno. Erokamano ahinya Gladys. Kendo nyithindo erokamano Gladys, aneno ka nadwa medo gimoro matin. Mana seconds 30. Nadwa medo gimoro matin ni wakawo nyaka nyithindo manigi nyithindo. Meaning ni kata nyathi konyuol ot kano kotieko school en gi nyathi matin. E vocational training centers within Kisumu County wan gi baby care centers kuma wakete nyithindo gi karito mine gi kasomo. Mae osekonyowa gi retention. Mano emomiyo adwa nyiso jonyuol kik gibed gi nyithindo mane gi passive no rem. Sani ng'ato kobiro vocational training center romre nikech ng'ato kochopo e master craftsman 1 oromre gi ng'amo timo degree. Erokamano Gladys. Koro jonyuol kik wach ni magi kumitere nyithindo mopodho. Erokamano ahinya, erokamano maduong' kuom miyo waler matut ewi kuonde tiegruok mago mag TVETs kata vocational training centers mabende kanyo ero ahinya kuom ranyisi mantiere county no ma Kisumu. Ka ng'ato penja keni to TVET ochung' ne ang'o? Mano technical and vocational education and training. Erokamano maduong' matut pod wabo ng'eyo ka jogeko mabende dwaro ng'eyo gi nyalo mana dhi e mbui timanyo midwaro kendo idonje mapiyo piyo. Wadhi e yweyo kaeto waduogo tieko weche mamoko mag Oimore.